Ageno ni rio maber jahera mar PenjLaktar machiegni kawa wacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Andruth Otieno en ga morna mar bedo kodi odiechieng mondo mwangi gigo ma wanyalo bedo godo kod mondo mwabed kod ngima makare. Emomiyo antiere kod mor makende mondo mi arwak daktari na kendo wendo na odiechieng makawuono. Kaka time odiechieng abomie thuolo onyiswa ni nyinge nga en wuod kanye en laktar moloche weche mage aitwa donje to kachiel kachiel. Machiegni daktari odiechieng makawuono e PenjLaktar. Erokamano ahinya Ruth. Nyinga Levi Onyango Juma. Kendo an dongere luongo an psychologist, an daktari no molonye weche mag obwongo dhano to kod tuoche ma opogore madango pach dhano. Koro mora ahinya kabiro Ramogi kendo an wood game game akala. Erokamano ahinya daktari. Wachoga pile ni singo en gowi ni singo no wuok tich mokalo ni odiechieng makawuono thuolo machal kod ma ibro bedo kodwa ka mondo mwago mbaka kotenre kod chandruok mane wachako juma mokalo. Moro ne jogo mane ok owinjo chenro ni juma mokalo ne wawuoyo kuom ang'o to ang'o gini ma diher mondo mi wamul matine jogo ma moro nokoneno chenro ma juma mokalo. Juma mokalo ne wawuoye tuo ma iluongo gi dho ngere ni dementia mane watemo ng'iye kaka tuo ma mako jogo mose ma ikgi osebedo madongo. Othoro mako jogo manigi higni mamalo ma kwachako ng'iyo higni mar 65 kadhi mbele to en tuono ma loko timbe ng'ato to kod kata mana wiye makoro iyudo ka ng'ato wiye chako wil kendo ne wang'iyo behavior mopogore manyalo mako ng'ato manyalo nyiso kata ranyisi manyalo nyiso ni ng'ato osechako bedo gi tuono mar dementia to ne wang'iyo bende stages mopogore kwa ng'iyo ranyisi ka stage mokwongo mar ariyo nyaka stage mar abiriyo. Koro ne wayudo ni iyudo ka ntie stage mokwongo mar ariyo kamano to en gino ma iyudo ka stage mokwongo kanyo gigo nyalo bedo kaka ng'at ma wiye nyalo chako wil kata gi gik matindo yot ng'ato nyalo wiye nyalo wil kata gi chopo stage makoro ka wadhi mbele to okia ng'ato ok onyal ng'eyo ni mae ng'ama kama wiye wil gi nying ng'ato to behavior moko bende nyalo chako yudo kanyo ma ng'ato nyalo chako wuotha to kong'e no dhi kanye wiye wil nyaka gi kuma entiere to gino bende nyalo make koro kochopo stages moko ma mbele kande mwaluongo ni incontinence ma ng'atno ma ng'ongo nyalo bet kumoro tiyudo kata kodhi oko moko ng'eyo ni odhi oko kuma dhi oko no en kuma chal nade inyalo yudo kolayo kuome to ne wang'iyo ranyisi mopogore mag dementia chieng mane wawuoyo mano ticha juma mokalo to kaka nasingo ni abro duogo mondo watieki wang'in nikech ne wasechako ng'iyo ni to gin dementia gi bende kidienje mage mopogore manyalo mako dhano. Koro apani wasechopo kidienje kanyo ma ang'eni wabro dhi mbele kwa ng'iyo kidienje godo to wabro kawuono anyalo geno ni ka wanyalo yudo thuolo maber to wabro tieko mar nini lakini onge haraka kata kodong to wanyala dhi nyime mbele nikech ne wawinjore ni mos gima duong' ni oganda wa oyudo puonj makende kendo giyudo lony makende to gima duong' daktari ni ne wawinjore ni kineno gimoro katimo ng'at ma hike oseniang' samoro wiye wil samoro okiare samoro onyalo lal samoro bende inyalo yudo kolosore kamobede kiki kawe marach ma en dementia emodonjo en tuo monego bene ing'iye. Ne wang'iyo types kata kidienje mopogore kendo wayudo kacha ni ne wasechako mulo kidienje wachopo nyaka kidienje mar 2 mar 7 mar 6 ne wachopo kidienje ne wang'iyo lakini types makoro types emiluongo ni kidienje donge koro ne wang'iyo gi ariyo ne wakwongo wang'iyo Alzheimer's disease mane wacho ni Alzheimer's disease the most enema atamalo mare mar which will ni malo kabisa aito ne wadugo wang'iyo nyaka mar ariyo ne wang'iyo vascular dementia ne wacho ni en ikele kalure gi tuoche ma gigo manyalo timo obwongo mar dhano kata gino manyalo miyo remo manigi oxygen kata manigi muya ma dhano yweyo no ok chope obwongo mar dhano. Koro waduongo ga gigo kaka wawach ni trauma komako ng'ato kata ng'ato gimoro go wiye to inyo wiye makoro gine ne ok nyal timre nade remo ok nyal tero muya maber e obwongo ne mane mwaluongo ni vascular dementia manyiso ni yo ma remo dhi godo remo maler madhi obwongo kamiyo obwongo muya ma watiyo godo ma bende tiye dendwa oxygen no ero onge kaka timre nade chope obwongo to ntie risk factors gima dwa ng'iyo ntiere risk factors manyalo miyo ng'ato bedo gi thuolo mamalo mar yudo vascular dementia manyiso ni ntiere gigo ma wanyalo weyo timo mabro duoko
atamalo marwa mar yudo vascular dementia kune malo gingo kaka moko mawacho ni injury kinge ni yuda jali ma dendi ohinyore onego bed ni idhi ipimi irangi ing'iyo fuondni magi motimre nadi mohinyore gigo kaka madho kong'o ne wawacho mano wabro ng'iyo badai ne wawacho ni nitiere dementia no mikelo gi kong'o alcohol related dementia manyiso ni sama waduoko kiwango wa mar madho kong'o cha piny to bende bedo ni ang'owa kiwango wa mar yudo dementia no kawa ikwa oniang bende watuomro nadi waduoko piny tuoche go kaka mana blood pressure kiyudo ka blood vessels mag ng'ato waluonga ni constricted obedo madiny tiyudo ka koro kaka remo ringo bet matek koro tuoche kaka mag blood pressure go kan nyalo bedo maintained tiyudo ka chances mag ng'ato mar yudo vascular dementia otimre nadi oduogo piny mar ariyo manyalo wacho mar adek koro waseng'iyo Alzheimer's to waseng'iyo vascular nitiere dementia mwaluongo ni frontotemporal dementia wabro chunga nyalo chung mondo mi oganda wawuotho go kanyakla koro waseng'iyo vascular dementia mano ma wacho mar ariyo Alzheimer's mane wakuongo godo nitie moro mwaluongo ni frontotemporal dementia frontotemporal dementia mana kaka nyinge no wacho no en dementia no ma o affect parts mag brain mambele frontal lobe to kod gi temporal lobe wawacho ga ni frontal lobe is responsible for emotions and behavior manyiso ni emotions mag ng'ato ne wawacho ni ng'at ma dementia mako iyudo ka samoro nyalo bedo mager aggression nyalo timre nadi onyalo bedo ng'atno mager onyalo bedo ng'atno machaka wacho gik moko manyalo iwang'o i ng'ato kata manyiso ni frontal lobe cha odhi motimre nadi koro behavior mare kod emotions mage ok dhi makare nikech frontal lobe en obwongo wa mambele obwongo pogdi ng'wen wan gi frontal occipital manyo chien ka wan gi temporal koro opoge di ng'wen to wan gi nyaka parietal lobe koro temporal lobe no to is responsible for memory and language koro kae miyudo ka memory cha donje manyiso ni gimoro no dhi mo affect the temporal lobe koro memory en paro kaka nyalo paro gimoro kaka sani ang'eyo ni awabiro wuoye Alzheimer's to ne waseng'iyo Alzheimer's last week manyiso na nyalo paro manyiso ni temporal lobe mara tiyo maber koro ng'atno ma temporal mare ok ti maber tiyudo ka wich wil chako timore nadi bedo mathoth nitie second function mare mwaluongo ni mar language kaka ng'ato interpret language gima wacho ni sani ni en language manyiso ni nyalo winjo gima wacho ti interpret en ni bende inyalo miyo wach ma wacho no maana mare ing'eyo maber ni nyinga ng'awa bende inyalo wacho nyinga no kaka ing'eye pile ma ok ni wiyo wil kode koro yudo ka language no bende chopo wan ga gi kidienje mopogre e frontotemporal dementia kanyo kidieny mokwongo nitie wacho ga ni behavioral variation frontotemporal dementia behavioral variation komako ng'ato ka in gi subtype no nikech wang'iyo types mag dementia wasewacho ni wan gi Alzheimer's wasewacho ni wan gi vascular to koro wan ang'owa frontotemporal kanyo gin gi kidienje adek nitie mokwongo mwaluongo ni behavioral variation behavioral manyiso ni kaka o affect behavior mar ng'ato koro yudo ka weche mane wawacho mag lae pien ka mano affect jogo kabisa jok ma wuoyo yel ma gibedo aggression ka gibedo affected gang'owa gi frontotemporal dang'owa dementia iyudo ka ng'ato nyalo chako ero ne wawacho ni iyudo ka appetite mag gi bende rach nitie jogo ma chako ero chiemo mag sukari goeko mane yudo ka jogo mane gi frontotemporal dementia manyiso ni behavior mare gi personality mare lokore nitie frontotemporal dementia machando gino mwaluongo ga ni kaka ng'ato wuoyo aphasia manyiso ni o affect speech mar ng'ato ok bed gi fluent speech koro mano waluongo ga ni non fluent agrammatic koro mano ero ni en type mar dementia no ma affect speech mar ang'owa non fluent manyiso ni ng'ato ok nyalo wacho wach maler obodho wach kata iwinjo koywa wach chopo kuma koro ng'ato ok nyal wuoye kabisa kane wang'iyo stages ka week mokalo ne wang'iyo stage makoro ne chopo kuma ng'ato wuoyo tame makoro en obeta iwuoyo kode to ong'iya ang'iya manyiso ni ng'ano frontal gi temporal lobe mare wacho ni language bedo processed korka frontal lobe kocha koro manyiso no osebedo affected ma gino chando ma wuoyo mare ok onyal timre nadi ok onyal to nitie mano bende ma kipenjo ng'ato ni mang'o to kong'e ni makom manyiso ni koro meaning mar gimoro kata mar wach
tamo ng'ato timre nade interpret interpretation mare chande loko wache wiye mondo ng'e onyalo wacho ni ma en kom macha kom en gimoro amora neno ka en ang'owa en kom to wacho gan to dawa ni to tinde wiye weyo to ang'o matimore manyiso ni tuocha mano type mar dementia mwaluongo ni frontotemporal dementia. Lewy body nigi symptoms ariyo madongo. Nitie gino mwaluongo ga ni rapid eye movement sleep. Nindo. Ne wawacho ni nindo, koso nindo kelo tuoche mang'eny e del. Koro lewy body mago gina proteins manie dend dhano moko nego beni bete dend dhano. Ma kosedonje dend dhano to ketho kaka dend dhano tiyo. Proteins na wawacho last week. Koro lewy body no nini ne mokwongo, ranyisi mare mokwongo en neno gigo maonge. To en authority mo ng'ato sama ng'ato dwa dhi nindo. Masama kori dwa donje pien chande te yudo ka i hallucinate ineno gigo maonge ineno gik ma kori nyalo yudo ka ng'ato wuoyo kende ng'ato go koko to en ng'at mang'ongo ma mano gimo osebedo kotimre nade oonge godo. Ranyisi mar ariyo mar lewy body en gino ma wacho gano random eye movement sleep disorder. Sleep disorder mwaluongo ni random eye movement sleep disorder. Nindo opoge didek. Wan gi random eye movement sleep, wan gi non random eye movement sleep. Aito wan gi gino mwaluongo ni slow wave sleep. Slow wave sleep ema nie dier random gi non random. Random sama ng'ato nindo maki chande ma pok nindo maki matut chande. Ineno ka pachi pod dangni e gik moko mane kuma ng'ato leke to ng'ato time iyudo ka lek moko ma ji leko kaka inyalo leko in that space ng'ato kochiewi to iyudo ichiew kibuok matek manyiso ni pok nindo matut. Koro nitie jogo ma mondo gi move kuwuok e random eye movement sleep kae mochope slow wave sleep cha iyudo ka bet matek. Koro en osika notieno nindo thage odangni adanga ma okwamo kanyo madangni ni en tuo bende dangni mar nindo no en ranyisi mar tuo mar nindo. Tuoche nindo bende nigi tuoche ne mopogore opogore. Mane wasenjori mabo we weche mag nindo gi chieng' moro. Mag nindo go eko chieng' moro mondo wang'i tuoche mopogore opogore manyalo timo ang'owa manyalo keto gine. Wacho gimoro ni traumatic brain injury ma ka inyori tinyalo ne mondo inende kaka itimo kaka inyalo konyi. Magi to mana nini magi waluongo ni koro wan gi Creutzfeldt-Jakob disease. Dendwa kantie gigo mwaluongo ga ni prions. Prions gin disease causing pathogens waluongo kamano. Iyudo kaka mana wacho ga ni bacteria. Koro nitie bacteria, nitie virus, to nitie gigo bende mwaluongo ni prions. Sama prions go increase dend dhano to giduoko namba mag neurons kachien. Tinyalo yudo dementia miluongo ni Creutzfeldt-Jakob disease. Koro posterior cortical atrophy mano mana mich mar obwongo dhano. Koro magi to mana some of the causes manyalo timore nade manyalo keto Korsakoff syndrome na wuoye mane wawacho psychosis ne wacho ni kong'o ntiere gine ma kong'o nyalo kelo ma nini mar wich ma kong'o nyalo kelo to ne wawacho ni nitie gino mwaluonga ni Korsakoff psychosis. Era ineno kokele kama nyiso ni kimadho kong'o mang'eny. Wacho ni risk factor moro en mar ang'owa madho kong'o. Kimadho kong'o mang'eny oduoko vitamin B1 gi kande dok piny. Vitamin B1 kodok piny tiyudo gino mwaluongo ni Korsakoff ang'owa Korsakoff syndrome. Moko maneno ka onge kae to nego beni ni kae ntiere dementia mikelo nikech ng'ato nigi tuo mar ayaki. Sama in gi tuo mar ayaki to kimuony yath maber to ntiere gigo mwaluongo ni macrophages gi monocytes madonje dend ng'ato ma attack dendi. Kose attack dendi tiyudo ka giduoko numbers mag neurons ka chien. Sama numbers go dugo chien tiyudo ka koro wich wil chako timre nade chako bedo koro mano kaneno koket kanyo chat ma biro godo niendi. Lakini dementia tinyalo kel gi gigo mopogore opogore kaka waseneno ero. Kendo types mag gi bende opogore. To kata kamano gimane ipimonwa ma oganda wa wiki kik wil godo ni obiroga kendo nyalo donjo mos to mana kaka ni wacho chantiere gigo maka watimo to thuolo mar gamo tuoche gi kwachopo igni 65 kadhi malo thoro bedo malo. Tuoche mag sukari, tuoche mag pressure kaka ni wacho madho kong'o sasa kaito hinyruok bende manyalo timore ne obwongo mago bende gik ma imulo to bende ok mago kende ni wacho ni igni mag 60 kadhi malo kata iringi to inyalo puka ichopori ka intiere kod tuo mar dementia kata chandruok. Kendo risk factors go to nitie mbe ng'ato be ni chako ng'iyo wabo ng'iyo gi kaka pod chenro dhi. Apa ni wakawuoyo ka waduogo to wadwa chako wang'iyo gi mana gi kaka mondo mi oganda wa maneno chenro ni samoro pok ichopo igni 65 mondo mi ng'iya ni kaka inyalo dak go kod gini kata kaka inyalo duoke chien. Ero kamano.
waka uyoyo ka waduogo to kama waye godo ne mwadhi godo nyime seche waka uyoyo ni inyalo tudori kodwa ko kale yore SMS na mar SMS na Rio Adeka Uchiel no Facebook page en PenjLaktar ibo yudo wa TikTok ibo yudo wa yore duto te mag tudruok omiyo kiki suda kata matina. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Yuoye wich mang'ich mos kaitang' ni mari ye wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. Awinjo kiwacho ni ndwadhi nyiso mama mondo tima arus kendo. Imeenda kabisa. Nafurahia kucheza Kaede Jackpot juu sio lazima ushinde zote. Kama mimi nilikuwa na 11 out of 13 na nikashinda, nikakuwa mshindi. Pia wengine wanaocheza Kaede Jackpot kwamba ni ukweli na wacheze na watakuwa washindi pia. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Machigni kendo PenjLaktar ngima en mwandu wantiere ko Dr. Livia studio wang'yo dementia mabende en chandruok mamako jogo ma higni osekalo higni 65 kod 5 kadhi nyime. Kata kamano daktari kane wabedo kod chenro ni juma mokalo inyalo paro ni kane wakaw simbe thoth jogo mane gonwa simbe ne gin joma mine ma pod tindo to gima ne giywago ne en wach mar wich wil ma ok ang'eyo ni wich wil machako ka ng'ato jagni 20 gi wiye 30 gi wiye ma en ranyisi machon mar dementia koso to kapok wachopo kanyo daktari wang'e ne risk factors. Okay. Koro risk factors ma nitiere mokwongo namba 1 en iga mar ng'ato. Ng'at ma ike ose advance kata ma ike ni malo mar igni 65 kadhi mbele
mano en first risk factor ma ng'ato bet godo manyiso ni thuolo ni malo mokalo koro thuolo ni malo mokalo nikech wach kanyo ni ka in gi gini mokalo 65 manyiso ni dementia kata Alzheimer's kata frontotemporal dementia nyalo timri nade nyalo maki mar ariyo though genetics gin gitiyo nitie research madhi mbele manyiso ni genetics mare familia ok ochuno ni ka dana mak gi dementia to abenda dhi timre nade adhi yudo iketi akita kanyo but atamalo mar mondo mi ng'ato mak oyud dementia nikech anyuola mare ne ni godo ni piny nikech kaponi atimo gik monego be natimo aritra maber atimo kama nikech nyalo bedo ni dana no yudo dementia nikech nitie lifestyle kata mana ngima moro mano dake mopogore gi matimre nade madake koro mano to entie lakini otin to kwadwogo ka inheriting genes for the disease from your parents mano is the same thing gang'owa gi family history manyiso ni ka ng'at moro ne nigi gino to e anyuola marwa to kora benda dhi timre nade adhi yude mano existing mild cognitive impairment ne wang'iyo last time to ne wawacho ni cognitive impairments gin gigo maketho obwongo mar dhano e yorego mag judgment, memory, learning, gik moko machalo kamano. Koro kiyudo ka ng'at moro nigi disabilities moro manyalo bedo gi cognitive kaka wawach ni learning disability, nitie learning disability opogore maybe chieng' moro wabro ng'iyo gi. Iyudo ka nitie ng'at mane nigi tuo no kane tin, nyathi matin mane struggle kata mane nigi tuo mag learning disabilities goeko. Iyudo ka chance mare yudo Alzheimer's benitim nade kata mare yudo dementia beni malo. Moro wawacho ga ni jogo ma ok nigi somo mang'eny. Research ok ong'iyo nang'o matimore negi bang' higni 65 but oseyudore ni king'iyo statistics mag jogo manigi tuo mar dementia iyudo ka ng'eny gi onge formal education. Formal education en mawadhi e school tipuonjo dhano to timre kama timo penje to duogo. Koro ka statistics ng'iyo to yudo ka jogi ng'eny gi nitiere ng'eny gi nokochope form 4 kata iluongo ni form 4 donge class 12 ng'eny gi nokochope class 12 ma koro mano bende iwacho ga ni it's like one of the risk factors mag ang'owa mag dementia. Down syndrome en syndrome no en tuo mar nyithindo jamako ng'ato konyuol tin no ng'ato monyuol ma age mare chalo ng'at mo advance en tuo mamako nyithindo to en abnormalities DNA gi genes mag nyathi. Seche miwacho ni en nyathi monyuol tineno ka o advance ineno ka gima ochalo en nyathi to chal jaduong' ochal ng'at maduong'. Ochal ng'at maduong'. Ming'iyo nyathi kama to tamiga ni to to growth rate mar gi be niga malo kidogo. Koro yudo ka nyathi nigi yie tiki machalo gi maga gi to jaigni bo kata par kata jaigni 3 iyudo ka wang'e ojowni chalo ng'at ma mose chamo chumbi lakini en nyathi ma jaigni 3 jaigni 2 jaigni 10 kaka iwacho no. Unhealthy lifestyle koro samwang'io risk factors. Unhealthy lifestyle wasewacho mokwongo jogo mok tim exercises tamalo mari mar nikech sama watimo exercise Ruth itimo ga exercise daktari wadhi begi bae sama watimo exercise tiyudo ka watiego bwongo to mano bwongo kende cognitive impairment ma wawacho gi watiego bwongo to watiego nyaka del manyiso ni processing mag neurons kande bende ni timre nade ni malo. Koro sama wa process gi wuok igolo gi mang'eny no to gitiego wiwa to kendo gitiego dendwa makoro tuo ni ne wawacho ni kele wabro ng'iyo kanyo ikele gi neurons go kotimre nade kodok piny. To mano unhealthy lifestyle gin gigo kaka onego watim zoezi watimo orako donge onego beni kongo ndawa wawang'iyo vascular dementia wacho ni blood flow kodagi donjo malo kucha chande to wi wadhi yudo gigo mwaluongo ni strokes. Koro ka in gi tuoche gigo manyalo mi stroke kata ng'ono idhi mondo thiedhi manyiso ni chiem maber tim exercise gigo makamano. Previous head trauma ne waseng'iyo sama wang'iyo aina mopogore to bende en risk factor moro. Nyathi matin misuoyo malo to dhigo pie piny chande tabia moko machalo kamano watimre nade wawere godo nyathi ka wiyogo kata kang'o to nyaka ter osiptal mondo ng'iye nikech sama pod en nyathi matin chande mayom cha tiyudo ka en very fragile magi mora mogoye nyalo tungo pache. Koro gigo mane mwaluongo ni head trauma manyiso ni ng'ato kata gimoro hinyruok mag wich. So being shut off from the community mai waluongo ni isolation. Research man timore neno ni jogo ma
modak kendgi, especially jogo mamiyo ma jaode no tho, kata mosetimo divorce, kata moseparate gi jaode, manyiso ni ng'atni kidak jok madak kende mapitia stress mag ng'ato dak kende go kata isolate sana, manyiso ni brain mari ok ostimulate ngeni sama in ng'ato cha tiyudo ng'at miwuoyo go, iyudo ka ngima mor bedo mayot matin. Koro research matimore neno ni jogo ma gin gidak kendgi sama seche maduto, kata jogo maonge osiep kata ionge chama cha wamama, in sika ni dak in kidhi chiro tidhi ka ina kendi. Kisama ji mine dhi chama cha wamama cha in ionge okiriwri gi ang'owa. Jidhi kidieny, in kata kidieny okidhi. In kata kidieny ionge. Koro riwruok gi ji kendo duoko piny chances mag bedo gi tuo mar ang'owa mar bedo dementia. Having engagement with other people for extended period of time, manyiso ni kionge okiriwri gi ji for a long period of time, inyalo bedo ni iketho obwongo mari, kendo kata iyudo ina ng'at moro ma mood ni ok bera chwanyori gi ji kata gik machwanyi, to mago hinyo neurons mag wi ng'ato, kendo dhano mondo obed ni lan kaka nyalo form relationships ma keep gi. Nyalo bedo ni onge wuonot kata onge minot, lakini ine gosiepeni moko ariyo adek minyalo gago mbaka, unyalo ga bet kumoro u share problems magi kamano, to mano nyalo konyo obwongo mar dhano. Erokamano ahinya. En PenjLaktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu dementia, chandruok mathoro mako jodogo ma hikgi osekalo 65. Daktari pimonwa kacha jogo mantiere kod thuolo mamalo mokalo mar bedo kod tuoni, ionge chama, ionge kidieny, ionge kwaya. Owacho kacha ni samoro thothne nitiere kod hinyruok mar wich, kakidaka, bende itimo exercise, kakichiemo, ichiemo mok kare, magi duto te itinyalo timo gi kitin, to kaka higni medo sudo e kaka thuoloni mar bedo kod chandruogegi thoro idho. Tiende ni nyalo chak geng'o gi sani, seche mapok chopo higni 30, higni 40, inyalo duoko thuolo gi chien. Daktari, ka wawuok e picha chani wacho ni nitiere gima nidwani mondo miwangi kata picha mani dwani mondo miwapuonjre, ma gimomiyo kadwa luonge, naneno kindiko death of neurons. Tiende nitiere kaka wechni machalo stima e obwongo ka githo, to ginyalo kelo chandruok. To bende naneno kobiro e kidienje mopogore. Koro mae iyudo ka wich wil osechakre, tuo mar dementia osechakre, lakini en stage moro mokwongo, ne wang'iyo stages ka. Koro king'iyo obwongo man koni ni, chiduogi ing'iyo obwongo ni, iyudo ka mokwongo mano ero, gigo mopogre mokwongo mano duong', to mayo timre nade? Mano tin. Manyiso ni, mae mwaluonga ni brain atrophy. Manyiso ni shrinking, wi mich, obwongo ng'ich. Ta gimomiyo obwongo mich, en gigi man diere kaini. Magi neurons. Obwongo ni ok nyal tiyo koonge gik miluongo ni neurons. Neurons ni ema ting'o information from one end to the other. Mae kaka obwongo communicate from with each other. Koro sama neurons gi, sama ng'ato advance e age cha, tiyudo ka neurons gi be, nikech ing'e ni wawach ni koro an gi dana, nitie gigo manyalo timo ma dana ok nyal timo. To mano biro nikech dana en sani osedak aming'a, ma koro dende cha kar mondo odongi, to dende cha timre nadi? Chako mich. Makata king'iyo height mare masani en godo, tiyudo ko owuotho kotimre nadi? Olumore. Manyiso no duogo kotimre nadi? Komich. To sama mano timore, ok otimre mane dend dhano kende. Otimore nyaka obwongo mar dhano. To obwongo kanyo timore nikech neurons gi tho, kaka wamedo dongo, e kaka neurons go medo timre nadi? To mae miyudo ka koro functionality mare chande, kata communication, memory, ang'o ma wacho duto kande. Iyudo ka koro mago chako weche mag speech go, nikech parts mag obwongo ma control speech ka, iyudo ka otimre nadi? Kako neno, ineno kolalo kia kuma entiere. Occipital lobe ne wacho ni is responsible for vision. Iyudo ka neurons mondo miyo communicate gima ng'ato neno, motere occipital lobe mondo interpret, koro duogo piny. Nikech neurons go onge manyalo timo ang'owa, that communication e wiye kanyo. Koro mae gima timore. Ndi kanyo ni what happens in the brain in Alzheimer's disease. To ndi kanyo ni gin tho mag neurons, manyiso ni tudruok e wi obwongo kacha otimore nadi? Odok piny. Ang' obwongo mich. Emomiyo wacho ga thoth ne daktari ni ng'ato nyalo bedo mang'ongo makoro chak dok mobed nyathi. Matiende ni kaka nyathi timore cha, ng'ato donga to chako dok kuma ne gicha otimore cha, makoro ok onyal chiemo kende, ok onyal wuotho nyaka tae, neno kodok piny, borne cha dok piny. Gimora mora duogo piny. Erokamano. Wayudie weche manyien e machuok. Ka waduogo to wadhi nyime kod chenro ni. Magi gin weche moko adwa nobai kata matin, omiyo kik isudi. Kama intiere no, beda kanyo.
naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap. Unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Chieng maraboro Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor. Riwri gi alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Chieng' tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar otieno. Mana Ramogi TV. Alilosema baba lazima litimie. Hadi zake maishani mwangu zitimie. Ile ndoto lazima itimie. Hata iweje lazima itimie. Naitwa Komando wa Yesu. Kupata wimbo wa salama kama sikiza tuni yako, bonyeza *860 *289#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Mungu awabariki sana. Funga season kishabiki. Jishindie Smart TV kwa shabiki.com kila wiki. Predict games za leo ndani ya shabiki.com kwa kutumia 100 bob pekee. Na uwe mmoja wa washindi wetu wawili wa Smart TV kila wiki. Jishikie Smart TV na so moja ndani ya shabiki.com. Tembelea shabiki.com ili kushiriki. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Jatelo mano biro kae nyoro. Odwari warus kodi. Hera mutwere kidi Lwanda omuoche kindo siepe ariyo. Jitengi. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'ini do ng'at maber kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kindo siepe ariyogi. Bedi. Eno kohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko, ibende biwadhi. Ng'at mabo kendo Pragia, ng'ano nigi hawi. Kikiwe ma okineno sigana mar hera, mutwere mar kumkum bagia. Okanyal yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum bagia, gidholuo sani koro e view sasa. Chama sio ya Uhuru ina wenyewe. Na hawa wenyewe walinipatia ni ichunge. Na mpaka wataniambia wako tayari na wamechagua mwingine, nitashikilia mpaka wataniambia sasa patiana mwingine. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta oramo ni obiro rakore mager gi jogo matemo kelo tungni e duond bura mar Jubilee. Kama ile kamati ya Otiende na yule mwenzake haiwezi kupata suluhisho kwa mambo matatu, tutarudi uwanjani. Ogai mar ODM Raila Odinga wacho ni katwak jo Azimio kod Kenya Kwanza okogolo negi duoko maber to gidoke ng'anyo bang' jumbe ariyo. Jod bura mar kaunti ma Siaya onyero weche mayande jalup gavana William Oduolo chwalo e mbele gi ni onge adieri kata matin ka koro giparo mar thiche oko. Machiegni kendo PenjLaktar kokalo Ramogi TV wantiere kod simu. Halo PenjLaktar? Halo, nan gi penjo. Machiegni? Do penjo da osetuore. To sebedo kotuore aminga. Koro gima time ni maybe achadi wiye koro oruko. Koro oneno mana jomoto moluongo. Koro nadwanye ni mano tuo
more affect wiye, so that we know how wanyalo treat. Ke hospital to wasetere pime mana yedhe moko mimiyo ji madhare mag nindo ka. So nadonje ni what is onyalo advice anade. Yeah. Dane hallucinate. Donge oneno jok ma motho emoduongo. Mano nyalo bedo aspects mag dementia. Lakini tuoche jogo ma ose advance age to ging'eny. Advice gaji simbe ayudo ga bende to advice ga ng'ato ni sami kelo no ng'ate clinic cha. Mane katimo ne ng'ato diagnosis bedo mayot. Nikech ibro wacho sani kaka iwinjo wacho no ni dane neno duongo jomotho omiya symptom adi achiel. Tuoche gi overlap. Iyudo ka symptoms gi overlap. Tuoche mag wich na wacho ni symptoms gi overlap. Koro kikelo ng'ato mwatimo ne clinical assessment to wang'eyo kendo wawacho ni ng'ani nyalo bedo ni mae shida matimre nade. To kwa bedo nyalo bedo wang'eyo ni mae shida matimre nade. Koro mano iyudo kithiedho ng'ato kaluwre gi shida mosetim clinical assessment mokwa nyal timo gi wan ang'owa symptom achiel. Koro kel dayo mondo wang'e nikech wabro ng'iyo gini osetimre for how long. Nyawa wacho kanyoro in fact omiyo aparo a very important point. Mondo mi ng'ato bed diagnosed gi dementia nyako bed ni symptoms ma wacho kanyogo eko osebed godo mokalo dweche adiwa auchiel. Koro kiyudo ka ng'ato en wiyo osewil maybe the first 1 month tikele clinic acha to wabro penji ni to wich wil ne ni chako nene tichadi tiwacho ni gin to benyo chake mana week mokalo ok wanyal wacho ni miyo no ni gang'owa nigi dementia na wacho ni nitie tuono be mwalongo ni amnesia which will to amnesia ng'ato nyalo ga wiye wil to nyalo ga bedo ni nitie kata mana en state moro mwaluongo ni delirium. Nitie na wacho delirium kae ma state ma ng'ato bedo confused ng'ato ok ong'e ni en kanye ok ong'e to delirium nyalo mako ng'ato for a period madhi nyaka mana wiga ariyo kata mana 1 month. Ae tiyudo ko thiedhe confusion chako dhi mothiedhi to shida no timbre nade orumo. Koro gelak seche gi samoro ntiere mabor samoro ntiere mbita samoro ntiere mabor daktari gelak seche gi nyalo nyise ni mondo gitim ang'o gi dayo ni. Osewacho ni gisedhi e hospital timo gi mana yedhe mag nindo. Koro anyalo recommend ne ni mondo konyalo yudo nafas mobiro go e clinic to wabro timo ne assessment makare kendo mibro kete yath mowinjore monego bed ni dane no timore nade muonyo. Ae to mano nyalo improve situation mare ma entiere no ero. Daktari untiere picha moro ka mabende ne wachako godo waduogo godo 7 healthy habits mabende nyalo garo kata nyalo duoko chien teko mag dementia ne jogo ma higi oseniang' higni 65 kadhi malo. Wabro ng'eyo ko chakre namba 1 nyaka namba 7 manage blood pressure manyiso ni ka in gi tuono mar pressure to ne ni tuono ithiedhe nikech sama blood pressure kelo complications mang'eny. Iwinjo ka wacho ni ntiere vascular dementia. Yena kausimba Irene. Irene, hello, PenjLaktar. Machiegni Irene. Andika. Mama na nochako ni wiye wil. Mama na nochako ni wiye wil. En ja 70 years. So koro sani osiko mani neno gik moko kanie koro to ochung' to gore gigo mara oluongo mana nying jomotho. Koro ere kaka daktari nyalo konya ka intiere kanya Irene? Antiere mbita to mama ni kama rude asendi. Mano to mara no tuneno ka koro at least omiyo wa nini ochwale matin. Wacho ni nochako ni wiye wil ae to koro sani ochopo hallucinate. Wacho ni gik maonge ogore gik moko. Ne wang'iyo Lewy body dementia. Mane wacho ni Lewy bodies biro gi hallucinations manyiso ni ng'ato neno gigo maonge. Koro iyudo ka koro ng'ato kosemi mano tikawo iriwo gi moko mang'eny mantie assessment tool kata inyalo wacho ni okay I think ni mama uni nigi ang'owa Lewy body dementia. Lewy body dementia koro wadhi e treatment manual kata twang'iyo ni thiedhe nang'o ti recommend ne ni ma the course of treatment kan tie yath mimiye titimore nade imiye to mani nyalo bedo managed gigo kiwacho kaka hallucinations weko. Ne wacho ni dementia symptoms bedo timore nade hallucinations nitie yedhe go mamiyo ng'ato pache restructure makoro wiye no dugo masawa.
memory booster ntiere yedhe minyalo mi ng'ato ma control timango ma konyo ng'ato gi memory mare koro yudo ka symptoms gibedo managed mopogre opogre to ng'ato improve situation mar ng'ato timore nade improve koro shida mar hallucination cha yena mondo kawe Phyllis wabro duoga de kanyo kar kaka wanyalo manage weche gi nikech ka ng'ato ni dala to neno gik moko inyalo konye nango gelak seche gi antere kod Phyllis hello PenjLaktar PenjLaktar niya seche moko anyalo kawo kata pesa keto kamoro wiya dhi wil kode to sama wiya owilo to wang'a bende lil wang'i lil kaso seche moko be nyalo yudo ni atiyo kata gi sai man gi sukari adhi awinjo ol ateko manindi ang'eni mano nyalo bedo nang'o ijeg nyadi Phyllis adhi 32 Phyllis yes onego timni assessment mar depression mano mago symptoms mag depression koro inyalo biro to ipimo kaka history mari chalo to wang'iyo ni depression mari nosechopo kiwango mane nikech kiwacho ni pachi lal to wil gi kama ikitere mano kwa nyalo wacho ni dementia mago symptoms mag depression monego beni mosechopo stage mamalo koro inyalo wamanye clinic to ibro konyi mano thiedho yot mari no thiedho yot koro ayudo unang'o the adhi ambele gi neno chenro wabro mi namba daktari wach mar depression makata dangni mar paro bende ne wasega wuoyi to ing'eni kuma ne wantiere wuok tich mokale ma wantiere odiochieng' ma kawuono mine ma pod tindo chandruoge ma gintiere godo wich wil kod gik makamago depression tuo marach wabro wuoye odiochieng' machielo wamul ka piyo piyo aneno ka sari ngoma tek mokalo to simu be nyaka wakaw waduok oganda mafuta mane dendwa bende onego beni wa control kalure gi chiemo mwachamo mano ma namba 2 control cholesterol kendo inyalo keng gi madho kong'o mang'eny kong'o niga gi cholesterol mang'eny sana kendo kisama wacho ni mondo ng'ato duok kiwango mare mar kong'o piny chande kata oweka ber oweka ber blood sugar diabetes bende nyalo cause vascular dementia koro jok mohero kek gi sukari mang'eny mamadho sukari mang'eny to jogo mong'eyo ni nigi tuo mar sukari watem mondo mi manage tuo no endo nikech tuo mar sukari bende risk factor mar vascular dementia get active ne wasewacho kanyo mondo watim chapni idoyo iwuotho weidha piko sate diet gik mwachamo wacham fruits mang'eny bro miyowa vitamins galode mamiyowa vitamins mabeyo manyalo duoko dementia mamoko go chien lose weight mano mana kendo karka active kae mabendo chako makore gi cholesterol nendo kod kaka wachiemo bende aito wawe madho ndawa block ndawa keto gigo maluongo ni plagues nini magwa iluongo nango veins gi arteries go eko iyudo ka chalo pipe ma pi matek kale pile iyudo ka pipe no timro nade dinore koro sami madho gandawa no ero to dino valves mang'eny dendi kanyo ero makoro bro tamo muya gi remo ringe obwongo to mano nyalo kelo dementia koro smoking no mano is my monego be wakete number 1 kachande nego waketa stop smoking kaito weche mag cholesterol giduto te gina ni watim kwanyalo manage gigo to wanyalo yudo ka improvement mar wadhi bet mamalo daktari ka ng'ato sineno ranyisi gi mana kaka ni pimo nwacha ma ng'ato neno ranyisi ma ubiro iri thothne utimo diagnosis nang'o en weche mag history iwuoyo mana gi jatuo kaka udhi nyime giang'o kendo utimo diagnosis nang'o ntiere scans ma inyalo bedo recommended mondo mi bed gi specific diagnosis mondo ng'e gini en vascular koso en Lewy body koso daktari ina mondo miaka Simba Atieno kamano Atieno hello PenjLaktar awito Atieno kaka wacho no ero nitiere scans manyalo dwaro ni mondo tim mondo mi daktari wang'e maber ni mae ang'owa tuo dementia mang'ani ni godo dementia ok en assessment mar penjo ng'ato kata blood test inyalo tim nikech neno ka gigo wang'iyo nyaka blood flow nyaka cholesterol koro nitie blood test minyalo kaw mipimo ing'iyo godo kaka nini magi chalo wacho ni nitie nyaka dementia mikelo gi tuo no mar ayaki nyalo bedo ni ng'ato kong'eyo kata ni en gi tuo no lakini osemiyo chopo kuma koro wiye wil kama nikech tuo no osetimre nade odonje del koro ibro ng'i ka nitie prions ma wacho kande bende gin remo koso gionge remo koro ok en tuo no mana mar gombaka kende lakini en tuo matut ma nyalo biro gi scans blood test
to ma muhimu gino malungo ni mini mental status examination ma ntiere structures kaka koro miwacho mwago mbakano mwabro ng'iyo across the spectrum to wanyalo bedo gi diagnosis mwacho ni ng'ani nigi dementia machalo kama daktari ne wang'iyo kacha kaka oganda wantiere kod jogo ma samoro gosenianga wich wil samoro losore kamobede samoro lale chiro samoro neno gik maonge ere kaka wanyalo manage dementia ahinya e kor gwenge kata dala okanyalo wacho ni wanyalo manage kor gweng nyaka kel ng'ato osiptal mondo oken tuono mwanyalo wacho ni modh pi to dhi timre nadi oduogo piny kata ni chak timo exercise to timre nadi nitie treatment manyaka obed supported godo to treatment gi inyalo mana migi mae gima oganda luo onyago ni nikech iyudo kata sama koro kang'wa wuok kaeni kiny ng'ato bro gona simu to penja ni bwana tienda moro rama gi kama kamai amuony yath mane mano tabia mana sekwero kae ni ok onego bed ni watimo assessment gi diagnosis mag tuoche e simo winjo ka wacho kanyo ni dementia ni nyalo dwaro nyaka ni ng'ato timne blood test kod scans onge kaka wanyalo timo gino yang'owa e simo koro wanyalo mana anyalo jiwo jokanyanam ni mondo watem matek sama ineno ka ng'ato tuo obed i suspect ni en gi dementia nikech koro wasepuonjo dementia ming'eyo ni dementia nyalo chako ng'ato kama to ibendi nyalo neno ni dana ma awacho ga ni yanyo ji to timore kama ni kara en gama na ng'at matuo kel ng'ato e clinic kel ng'ato e hospital mondo watimre nadi wane kaka inyalo konye koro kony to nitiere ne wawacho ni nitie kaka symptoms gi nyalo bedo ang'owa nyalo bedo managed kikele to symptoms ge mwabro kwongo wang'iyo kaka wacho ni hallucinations iseng'e maber ni yadhe ni kamiyo miyo ni hallucinations dhi timore nadi didok chien kata dhi rumo iwacho ni wiye wil wabro miye yath mwang'e ni memory mare mago nitiere to mane kaka wanyalo manage tuoche gi to kwa wacho ni wadwa ng'iye simu to nyalo bedo matek kidogo nyalo bedo matek emo bege okang' matiere ni Dr. Levi adwa ni mondo minyiso oganda wani ni ponono ni ng'ato neno ranyisi gi ponono ni ng'ato sebedo kod chandruok makama atodwa ni mondo mi reach out odwa ni mondo mi otudre kodi mondo mi inyise kaka inyalo konya jogegi inyalo yudi kanye kod namba mag simu iyuda Koinange Street Nairobi kai Koinange Street City Market kanyo kibiro opposite Koinange Street Arrow House mane kuma clinic nitiere outpatient clinic mara moro ni Ngong kanyo kibira tigo simu kati wacho na nadwa ni ofisi ma Ngong kalure gi kama inyalo prefer ibro yuda kanyo to mano to ng'ato no wacho na last time ni wasomuga namba mar piyo ahinya ma nokomako namba maber kora bro wache mos 0 abich aboro 1 2 3 abro nuoyo mos 0 7 abich aboro 1 0 2 3 wan wakonyo jogo manigi tuoche mag wich kod jogo manigi tuoche mag yedhego mamero ji ng'at manigi addiction mar kong'o addiction mar njaga addiction mar heroin ng'atno ma yedhe mamero ji ohewe kendo kethe inyalo manyo wato wanyalo konyo erokamano nya Dr. Levi amorga mar bedo kodi nikech moro waneno gigi katimore to ging'eyo ni samoro dayo kata jaduong' tuo jogi tuo kendo gidwaro konya geno ni odiochieng' machielo kaluongi tibo duogo wagoe mbaka kotere kod tuoche mag nindo anindo ni wacho ni nyaka wa discuss nindo kapono ni okinind maber chandruoge ma inyalo yudo erokamano ahinya ibo duogo tich adi wabro wuoyo abumi tarik PenjLaktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu gigi wanyalo geng'o opimonwa kaka inyalo geng'gi idak nang'o gi lak sechegi bende timo exercise bende chapni bende ija kodendi to bende chiemo makare to bende imadho kong'o kata ndawa magi gin gigo manyalo chwalo thuolo ni malo mokalo mar yudo tuo ma dementia ma bende nyalo biro kod rochruok mang'eny mar del kachiel koda ka mar paro ageno ni chenro ni opuonji mathoth mana kaka bende opuonja nikech wacho ni ngima en mwandu ne jogo picha mawa erouru kamano makende director wa erokamano anya Lindsay erokamano anya producer Perpetua Okoth nyaka kendo odiochieng' machielo ngima en mwandu Andrutho Tieno oriti masani